South Rift Region e limbe mare makende mar dongruok ka otemo nyiso jopiny ni dong uneno ka riekni mane oketo en kod lange neno ka gima koro nyago olemo. Otalo kanyo wach mar nengo mar mo modok piny tarik 14 ma waloko tarik 15 IPRA ne olando nengo mar mo manodok piny kendo maendi jatend piny Kenya wacho ni okenge ma tende oseketo neno ka gima koro pek mar ngima ni kata weche tek machalo nade to nitie ranyisi moro ni jopiny kidek yudo fuong'ruok mbele ka Ken iparo nade? Gimomiyo anyiero en gimomiyo jatend piny nyaka wach ni oduoko nengo mo piny. Ing'e ni nengo mo apani wasebedo kwawache kata e kinde mokalo. Apani jopiny be ong'eyo ok apani en gima opondo ne japiny. Ing'e ni chich mo en chiro ma ing'iyo malach. En chiro mar piny ngima. Ok en gir Kenya kende. Apani king'iyo ka sani chiro ringo kata king'iyo gimomiyo ne EPRA lendo manyicha ne ogol kod Daniel Kiptoo ma bende en jatelo mochung' ne EPRA. Ginyiso moko kuom gimomiyo nengo no koro nolwar. Ang'e ni ywak osebedo ka nitiere. Kwadok chien, inya paro ni kinde mane lwar mar nengo modhi nolwar malach ahinya motelo ne makoro sani waneno ni endi. Dwe mar abich e higa higa mar 2020 mane wawuok e siling 92 gi otonglo 8 mar petrol nyaka siling 83 gi otonglo 8 mano mar petrol e higa mar 2020 mano higni ang'wen mokalo. To sani koro ero ridore ma koro ne en siling 199 mano mar petrol. Chien kacha waseneno ka nengo idho. Kato bang'e e higa ni waseneno kolwar, mano nyiso ochako olwar gi siling, ochako ochung' kar tiende olwar gi siling, kamano kamano koro sani olwar gi siling 7 kuom petrol. E nengo mar wero miwacho ni kaka mwandu odonjo, nower nang'o? To mwandu duto misombo godo petrol moriwo koda ka wuodhe ma ikelo godo petrol, mikelo godo mauta e piny. To kaachiel koda ng'iyo ni to sendi ringo nade? Sendi ringo nade? King'iyo kata ka pesa mar piny Kenya koda dola mar piny Amerika, chiro mare ringo nade? Koro mago duto ing'iyo. Koro ok dibed ni en gir Kenya Kwanza kende miwacho ni ema owuok oko mar mondo mi oduok nengo mauta piny. En gima ringo kaluwore kod kaka chiro bende ringo oko. To gima duong' ahinya ni japiny to nyaka bed kod mor kapo ni nengo ma kamagi ridore. Ka waketo siasa tenge, to en mor niya, ni koro sani wanyalo wacho ni nengo mauta odok piny. Nikech ka koro diesel e Nairobi kiuse e nengo mar siling 190, koro nyisi ni kata mana kembe maloso mwandu biro bedo kod tich mayot. Nikech ing'e ni Kenya ka uchumi mar Kenya ahinya king'iyo kaka itayo kembe, uchumi mar Kenya chal ni iriembo kod mauta mar diesel. Nikech kembe mathoth tiyo kod masinde mag tiyo kod diesel no. Kata nyamburko mathoth mating'o jowuoth ma ka gi kacha maringo machalo bus to kod nyamburko mamoko mating'o jowuoth mathoth kanyakla miluongo ni PSV. Thothgi iyudo ka tiyo kod mauta mar diesel. Koro iyudo ka uchumi mar Kenya itayo ahinya gi diesel ni. Koro sama nengo ne olor kama, to nyisi ni kata mana nengo mwandu bende owinjore bed ni koro chopo kama koro nyalo lore. Koro apani mano e gima jatend piny temo wacho. Koro chiro mar piny orese maero koro nengo mar modhi dok piny. Koro ting' ma gin go en niya, ng'iyo ni to koro nengo mag mwandu mamoko gi to koro gidhi ringo nade. Nikech ing'e ni seche moko iyudo ka jolos mwandu kata joket mwandu nyalo biro keto maino margi dhi nyime kod yudo ohala ma gisebedo ka giyudo. Kata obedo ni samoro nengo mar modhi ma koro miyogi teko ma giloso go mwandu go to osedok piny. Koro mano e kama koro sirikal donje. Ani koro ka in kambi maloso mogo, to kinde mane nengo mar petrol kata nengo mar diesel ni malo, ni iuso e nengo maromo kama. Kara wach ni iuso e nengo mar siling 250. Koro sani kaka nengo mar diesel olor ni, koro onego bed ni in bende ing'iyo ni to koro chiro onego bed ni ringo nang'o, in idwa lware gi nengo mane. Iduoke kamano. King'iyo joma nie sekta mar wuoth bende, aseneno ka jomoko ncha ne ywak. Nang'o momiyo seche ma itimo lokruok mar nengo mag mauta gi, kendo ji pamo kendo iwacho ni nengo mwandu owinjore bed ni dok piny. To kiny iidho gari mana kaka nosemede molomo siling 100 kama ne kinde mokalo ne idho gi siling 50. Koro ng'acha pod okete mana e 100 cha. Nikech kacha mane nengo osedhi moringo mochope, mondo mi koro gichak giduoke chien bedo matek. Koro kanyo ma koro sirikal donje, mach miwacho ni koro price control gi dho ngere. Koro sirikal donje wacho ni ka koro ma e kaka waseyudo fuong'ruok korka nengo mar modhi mutiyo godo. Sani koro olwar e piny, koro un bende owinjore bed ni ukete e yo machalo kama. En mana ni Kenya nitiere kod chiro moyaw malach kendo nengo sirikal ok donjre ahinya mar ni to chiko ng'ane ni biro uso mwandu ni nang'o. Mak mana ni nitiere migepe moketi matayo chenro mar kaka itimo ohala mar mwandu kaachiel kod ng'iyo nengo mar mwandu. Mondo kik bed ni Fred samoro en kogo gimoro siling 50 to ng'ama chielo uso siling 20. Koro mago to nitie migepe mang'iyo. To gima wadwaro maduong' ka niya, sama koro nengo mwandu modhi olorni, to en ng'ama biro ng'iyo ni koro kuonde mane oseket mwandu moidho modhi malo, koro ichako iduoko piny. Gimachielo bende ma dawach mogik kapok awene jowetewa gi. Nikech concept mar liberalized economy, free market economy. Koro Iko nengo ni kaka jatim ohala, kaka ne jatim ware. ohala, kaka jatim ohala. Koro wantiere kod thuolo malach ma kamano. To mak mana nitiere migepe ma bende pod ng'iyo ni to dibed ni samoro ji nyalo tiyo kode marach. Ema iluongo ni Competition Authority Be nitie. Be nitiere. Koro ing'iyo ni to dibed ni samoro in idwa tiyo gi yo marach mondo mi iywa jonyiewo te, iwe jowete uduk. Koro mago be ing'iyo. Gima machielo ma adwa wacho kapok ne igeng'o dhoga, en wach motenore koda kaka owinjore bed ni sirikal donjore mar ng'iyo ni to kata bed ni sani nikech nengo mar petrol ni iyudo ka obedo kuom thuolo mar dwe achiel, ka sani karom dwe mar ang'wen tarik 14, wan gi Oselokore. nengo machielo. Kapo ni nengo mar mauta e piny odhi oyiengore kendo, ma chiro ochako odhi onjawni, ma petrol ni ochako idho kendo. Koro thuolo no samoro dibed matek kata ne joket mwandu ni koro sani ni ilwaro mogo nyaka siling 200. Bang' dwe achiel kendo ichako itere nyaka siling 250. Koro kanyo bedo matek matin ne japiny. Koro sirikal nyaka ng'i kaka ging'iyo, kaka gikete, gitandasa e yo moro makare, ma kata ka bed ni dwe achiel nokalo ka nengo modhi lokore kadhi malo, to hinyruok ok bed malach ahinya. Moro modiyo japiny ahinya Modiyo cha. japiny ahinya, nikech ng'eni lokruok ma kinde ka kinde no, madhi malo, dhi piny, dhi malo, dhi piny, samoro nyalo keto ni chiro koro ok ring makare.